bati. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok e lela kendo yango ni ywaruok kod dondruok mag jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya ema nomiyo okawo yweyo mar ndalo 7 mar manyo kony kowuok kuom Ruoth Nyasaye ka oloso e kaunti ma Kirinyaga e kinde iko mar manen japuonj maduong' mar skund sekondar ma Kirinyaga Julius Ngumbi. Gachagua wacho ni ne otimo lamo kod tweyo mar lemo ne piny Kenya kod gwenge mag masawa. E thuolono mar lemo ne oloro simbe mar ong'we yamo kendo ne ok otudre kod ji, gino manyicha ne okelo penjo mathoth ni to dibed ni ogwenyore gi jatend piny Kenya William Ruto e paro koso oyo. Bang' buto ne jopiny kod turubi mag fwambo kuom thuolo mar juma achiel, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kendo yawo chunye. Gachagua wacho ni auka mar siasa e kind jotelo mawuok e gwenge mag masawa ema ne omiyo okawo yweyo mar juma achiel mar dhi kulore e tie msalaba mar jawar mar yudo fuong'ruok. And when Dumbi Mwalimu passed on is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region. Gachagua oramoni auka mar siasa madhi nyime e gwenge mag masawa e kind jotelo matindo ma owacho ni gawo kom mare itiyogo kod jotelo mawuok e gwenge mamoko mag pogo jo masawa. I am not very clever, but I'm not stupid. I made a decision as a senior most leader in this region to unite everybody, irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotea hapo katikati. Moko kuom jotelo mag masawa ma oteno Gachagua osingo mar chung e toke kendo wuotho e twech achiel kaka oganda. Ukiangalia kwa Waluya hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ang'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi Mlima ndo tumekuwa wanjinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika. These distractors do not want you to perform as you're supposed to, so that they get something to pick. Leave us to deal with the noisemakers. Before the people of Kenya, before the constitution, even before God, you were ordained as the leaders in this nation. And we fully support you. From the mountain, you have our blessing, Your Excellency. Weche mag Gachagua biro thuolo machuok bang' josiasa mag Kenya Kwanza kwedo weche moko josiasa mauke gwenge mag hoho mar Okak ema siayo gwandruok e gwenge mag masawa. Na tuache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ngoja wakati wako Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership. Pana sumbuka sana, pana lala. Sasa tuko 2024. Wengine atu wanapanga 2032. Nani anajua kama utakuwa uhai? Jotelogi owacho magi e kaunti ma Kirinyaga e kinde iko ma japuonj maduong' machon mar skund sekondar ma Kirinyaga Boys, Paul Ngumba. Chris Owino, Ramogi TV. Jotelo mawuok